Rang'ich welo. Okil Kamaloka Miguna Miguna koro oduogo e piny Kenya. Miguna ne olor e alap ndeke ma Jomo Kenyatta okinyi ma kawuono ka mano duogo mare ma osegeno kuom higni mahawo 5 nyaka ne riembe e pacho ka gi piny owacho mokalo. Wycliffe Ooko nigi lerno. Kar saa 12 mar okinyi, Miguna Miguna ne ochopo e alap mar ndeke mar Jomo Kenyatta. Ma en higni 4 nyaka ne riembe gi thuon kochomo piny Canada. Miguna ne ochako bedo gi midhiero tarik 30 dwe mar achiel higa 2018 bang' bedo achiel kuom jogo mane okonyo e sidho Raila Odinga kaka jatend jopiny ma Ithurka e alap mar Uhuru Park. Omiyo tok dwe achiel higa onogo, Miguna ne odonjne gi ketho mar ndhogo piny kata treason, gino mane omiyo piny owacho ma kinde no riembe gi thuon nyaka e piny Canada. I'm not boring. I'm not going. Kata kamano, chunye ne ok otho. Ne otiyo kod yorene kendo duogo e Kenya dwe mar adek higa 2018. Mak mana ni Miguna ne otam donjo kata odoko ni ne osechopo e alap ndeke mar Jomo Kenyatta. Migawo mar arita ne ochoko Miguna lep lep kendo kete e ndege mane omuomo yamo kadok piny Canada ka giwacho ni piny owacho mar Kenya ok oyange kaka ja Kenya to mana kaka japiny Canada. Obadho kata red alerts mane sirikal oketo ne omiyo kembe mag ndeke ne ong'anyo ting'o Miguna e kinde duto mane otemo duogo e Kenya. Doho bende kumachielo ne omedo sundo sirikal mondo omi Miguna thuolo mar duogo e Kenya, mago duto mane ok onyuolo olemo. Lemb geno mar Miguna to gikone ne onyuolo olemo e alap mar Jomo Kenyatta kane ochopo kowuok Canada. Miguna opuoyo sirikal mar Kenya Kwanza ma omiye thuolo mar duogo e pinye. I must extend my gratitude to Kenyans that voted overwhelmingly for the Kenya Kwanza government, because that is central for me. Without this administration, I would not be back home. Bang' chopo e Kenya, Miguna ne ochwe nyaka e nyasi mar Mashujaa e alap mar Uhuru Gardens. Miguna Miguna mani kod mbi e siasa e thurka, ahinya e mbui mar Twitter, owacho ni chung' mare mar siasa obiro lero e kinde mabiro nyime. Wycliffe Ooko, Ramogi TV.